Another thing, lweny wuok kata kind nyimine kind ji lweny wuokie. Lakini ka lweny owuok, kaka idhi resolve lweny ni emwang'eyo. Kaka resolve lweny ni to the point where legal system dhi manyi. Kaka resolve lweny to the point where ng'ato idhi kawo ngima ng'ato ma jokolgi dhi ywak ni nego ng'ato. Kiki solve gigi to the point where kata in kibet piny to gima timo ok ber. Neno. There are so many ways I could resolve conflicts. Conflicts dhi wuoke kata kumibete kata kin gi nyaminu moro kose kata kin gi owadu moro, conflicts nyaka wuoge. Mano kit dhano. Naka wakadre matin bedga. Lakini koko to ni mine ma kelo gigi. Chuma gorega kose chuma kata ka janyuol go nyathine kose nang'o matimore. Mano ni nyiri. Ok nyiri. Wach wuok ga, conflicts wuoke, wamany peaceful way ma resolve conflicts gi. Kikwa blame ji ni